Nyakorongo jwang dakika en 25 tok sadek mano mar okinyi machiegni machendo mar mbaka romo matai nyinga Sharon Ngao. Nyakorongo jwang ma bende chenro mar romo giko duche makawuono higa mar 2025. Nanyisi kanyo motelo ni kawuono en chieng' tarik 18 dwe mar 12 higa mar 2025. Odong' mano chienge 13 kende to waloko tanga. Waloko higa Nyakorongo jwang kwachopo higa mar 2026. Ne jogo eko ma bende timo nyasi mar Christmas udong' mana gi ndalo 7 manyiso ni juma achiel kende ma bende obedo. E kinde ma bende oteko tok marwa kiny makawuono e higa Nyakorongo jwang penjo marwa momedo mana chwalo ni kama mora mora ma bende intiere. Higa mar 2025 korka kori obedo nade. Wang'ini nitiere weche mopogore opogore mosebedo ka timore higa ni chakre dwe mokwongo nyaka rom sani wantiere dwe mar 12. Korka kore king'e weche mag siasa, weche mag ochumi, ini wuon chal mar ngimani osebedo nade gi joodi, ibiro bedo kesomonwa paro nikech en mar mbaka romo, mbaka mwago e studio kanyakla kod mbaka ma bende wagoyo kamoro amora mineno wabed ni intiere ot, intiere tich, intiere kari mar orak, intiere nyamburko e kin mamoko. Kiny makawuono mbaka ba bende odoro sumo ioronwa ote lai mago te machokare deka 600. Mbui mago ganda bende yudowa achiel wantiere live e mbui mar Facebook, YouTube, Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar X. Ano wuon tudi koda fan page mar mbui mar Facebook idagi nyinga mar Sharon Ngao. Kanisa neno posters ne Nyakorongo jwang ng'e kitwelo ma bende antiere godo. Antiere gi wele county ma Nairobi kanyakla kod county mano ma Kisumu. Bura Nairobi ka antiere kod rawere yena mar mondo mi arwak Ken Babu bende en osiep ropinyo to en osiep mbaka romo. Babu machiegni. Asante erokamano. Kongo yena duoke erokamano ne Ramogi TV kuom wuotho kodwa. Maero koro wagowo wachopo kuma koro waloro higa. Kendo agwero kamano ne onagi te kuonde ma gintie kuom wuotho gi Ramogi TV kendo support this program ma miyo wana nafas mar wuo gi jodala. Adwa na wach ni erokamano kuom hostwa and ang'eyo ni wadhi wuo gi jopiny kendo wadhi go mbaka mondo wawinj ane to 2025 nyo bedo nang'o to kwa compare gi 2024 to ang'o ma dware mondo timre 2026 mopogore gi manyo timre 2025 ka. Yeah. Erkoro nyakino machiegni kopogore gi Babu Nyakorongo jwang bende osiep ropiny gi mbaka romo machielo haga ithenye machiegni twak. Erokamano ahinya nyaminwa Sharon kendo agoyo erokamano kuom rwak morwaka godo e Ramogi mar tieko e twak ma higa ni endi. En ng'wono kendo en luor mong'ith kendo agone wero kamano ahinya. Erokamano ahinya. Nyakorongo jwang e kaunti ma Kisumu wantiere bende gi Easter achieng' jalonye weche mag telo inyisa ni poko ikore yo makare kata kamano ka noseyudo ikruok makoni kod kocha wabiro bedo kwa rwake mar mondo wadhi nyime koda twak marwa okiny makawuono. Achaka ni kodi Ken Babu higa 2025 rasekwalo ng'wech wadong' mana gi ndalo 13 kapok wachopo higa manyien. 2025 oseteri nade? Anyalo wacho ni manyen wacho jo kizungu wacho ni the year of the Lord. Manyo higa malong'o. An kuma bete anno ka nyoko dhi kodwa marach. Ok nyoko dhi kodwa marach. Temo king'e ni agayo adwa ka hinyore mang'eny. Baranya adwa ko Nyasaye erokamano ni 2025 ne obedo higa maber kendo gik moko notimo timore malong'o. Mana kopogore mana gi achiel ariyo adek achiedh nadi moko manyo bede e yore mek leadership gwandruok ka gi ka. And then of course ing'e maber ni higa manyo alalo jatendwa Raila Amolo Odinga kendo higa ni nyo alalo jatelo no Cyrus Jirongo kendo nyo alalo judge ma Supreme Court. Alan gi joma moko kendo be manye olalo ngimagi higa ni. Koro anyalo wacho ni higa ni ochako malong'o kidogo wabiro but sama go nyadhi go ni to gik moko duogo gwanyore matin moriwore gi tho gi manyo aneno kai. To iwacho ni jo wazungu wacho ni team maber nyalo ga lalo mechi nyalo ga lose matches towards the end. Koro wanyalo wacho ni tho mar Raila Amolo Odinga manyo biro ka koro wadhi loro higa ni. Wanyalo wacho ni kaka country one team maber lakini nyo lalo jatukwa maduong' e seche manyo kwa expect. Mamano nyen buok maduong' kendo wan kaka oganda meko nagi gino wewe vacuum wewe space ma pod watemo ng'iyo. Neno ka jitemo ringo goni koni ng'ama yarwako wuoche jakom ere kingpin ere party leader ere ng'ama yomi direction. Daher mana wacho ne jopiny ni kata ka ne Oginga Odinga tho in 1994 ng'ama nong'eyo ni chieng' moro nwayud jatelo manyalo miyo direction detin to ng'ama nong'eyo ne onge.
to gimara wach Jakom osedhi yweyo to nyaka brace ourselves kaka onagi mondo mi we deal with the realities of life manitie, we deal with the situations manitie, mondo mi wakasre kendo wabed motegno, wachung ka tieno mana ka Jakom nato ni ng'ama wuoyo ok nen mudho laye ot. Koro wan kaka jonagi nyaka wabed matek, kik wane mudho mwa laye ot. Wadhi oko kacha wagore gi ji kabim gi guogi mondo mi waensure ni wambe gima Jakom omiyo wacha wadonga nok mano wantie cha. Otherwise I don't wish manaji the best igani obedo ma watemo but ang'eyo ni 2026 bro bedo better than this. Erokamano ahinya. Iwacho kotenore kod thoe mopogore opogore ma bende neno higa ni ang'eni thoe ma kamago nyakwaram Gajonge gwenge magwa makaluo thuona mano Raila Odinga ma bende neno gai mano mar ODM Prime Minister machon ma pachoka bende lalo gimane to kana kopogore gi Raila Odinga bende kaluoka nolalo thundi mathoth nyalo paro Dalmas Otieno Gini maneno mbunge Nanti Fibia Sio e kind mamoko akeni ini wuona Hagai higa mar 2025 oteri nade kwacha kukudi omonde an kaka Gai tenye wuod jelo dia Jakindu Be igani ndio kotera marach kaka dhano nikech okadhie e od thieth mondo ayud thieth koso made dagodo kage kacha bende kata family bende okonyowa ok wayudo chandruok mag tuoe gik machalo kamago koro kanyo to waduoko ne roka Nyasaye manyakalaga erokamano to kang'iyo kendo e piny luo bende okodhi kodwa marach nikech king'iyo weche mag dongruok mae mokwongo mineno ka koro wan gi jatend migawo manyalo dhi keto weche mag stima e gwenge makaluo mano en dongruok mabiro miyo jowa donje ohala mopogore opogore kendo biro miyo gik moko dhi maber wakwayo mana ni stima mondo bed kik bed machando ji nikech stima konyowa e timo ohala gik machalo kamago eko kendo weche mag ndara waneno ka itimo kendo pesa wanyalo yudo e treasury ma kamano ok bitimore to wan adhea mondo wa blame wasere nikech jowuoth wa mantiere kuonde machalo kamago eko koro stima bekere weche mag ndara bwaneno ka timore stadium be uwinjo kar tuke be iloso gine koro weche mag dongruok dhi mbele maber gima kwayo governors mekwa mondo gitem pesa kik doge e sirkal mamalo ni ok otigodo to weche mag thoe kaka Ken Babusie posewacho mano bendo inywane wachako kucha kagi momiyo wil gi jamadar Francis Ogola en mano chako kendo matek sana kodwa nikech Francis Ogola en jamadar mokwongo e piny luo mar kawo gima chalo kamago nyalo paro ne wan gi General Pande ne wan gi General Otieno ne gidhi kawo lakini ukabila mantiere ga mbele kacha ne koro mano nokwongo go chunywa kendo kwa biro wachako wito jotelo machaka Fibia kako sewacho mano oseduokwa chien omiyo wakwayo jotelo mwadong' godo mondo kaw ndamoni mar neno ni weche mane Raila gore ne kata weche mane jotendwa machalo kaka Fibia Sio gine dhigo mbele odhi mbele maber kendo gimi lwedo chairperson kata jakom mar ODM Gladys Wanga lwedo kachiel gi party leader youth leader Oburu Odinga mondo kik dawa mane kagi kacha kikwane wariure weche mag siasa weche mag dongruok to gidak gi kwe mar oganda mane mabiro terwa mbele kendo biro miyo ogendini mamoko miyo waluor kaka oganda luo erokamano ahinya ting'eni kwang'iyo higa mar 2025 nyakwaram Gajonge iwacho ni ng'iyo gimaber gi gino marach mabende notimore iwacho ni the positives and negatives mabende notimore to ting'eni kaka pile pile ahero mar mondo mwachak gi ber iwacho ni positive vibes donge ber manoneno e higa mar 2025 babu iwacho ni gin ber mage ma samoro ni neno kata mana piny Kenya owuon mane neno ber madang' wach naneno to nitie ok wanyal wacho ni gik moko te matimore ne richo mana ka wadwa oselieko waneno ka through Raila Amolo Odinga ni waneno ka Nyang' John Mbadi ni omiya kuba moro matin kanyo obete Kibeti kendo waseneno some projects ma PS Raymond Omolo be osetemo dhiro kadhi dala kocha kendo waseneno achiel ariyo mabe Opiyo Wandayi be osetemo timo kendo aneno ka 2025 ne nyomiyo IBC en nafas mondo miyo test their strength and their preparedness ma kalure gi elections ma 2027 to nyo aneno ka gitemo but pod nitie ng'ikruok moko mabe wang'en wadhi wuoye kendo 2025 ne nyomiyo vijende nafas
mar dhi e debe mondo mi gitang' ne jopiny ni adier gin ready for 2027 contest. Kendo nyo aneno ka 2025 nochako miyo rawera matin Boyd Were kaka one of the pioneer Gen Zs in parliament. Koro gik maricho osetimore, mabeyo osetimore, wayie gi mano, but gik moko te kwang'iyo ing'eni seche ma nitie buok moro ma kogoyi to some extent wili mabeyo mosetimore. Ani nya kwalo ni Dawino kane wadonge e gweng' kocha, ne pok ong'isoga ni chieng' moro nyalo chiwo yudo ni Raila Odinga otho. Man chieng' no an nabedo gi buok ma kata moro buro ni mano koro rach, mano koro ken ber. Mano rach kabisa. To mazo ni koro nitie bero osetimore, lakini nitie gik moko maricho mako timore. To duoki piny me winya kada wili ber mosetimore. Mana dier makende. Lakini weche motendore kod ochumi, stability mano mar economy e pacho kati nene nade kuono ngwenyore koso chieng' renyo fuku koso inchu kuonto dwach ne ngwenyore. Kech kara mana dana leo ne Dawino e gweng' kocha. Pod ok yuri gimore e mesa. Matin manyalo do Nairobi ka. Emonde gima kitone. To ame Nairobi kose muoma. Abango dok dala. Makoro uchumi bende to nwacho no katimo maber igani ka dok dala tanego kare mek bijende mang'eny gweng'ati ke jambe ging'iye ni to ka ken bago duogo mara gini onge mara wadhi wanegre to kama na inya wana winjo na kumia Hagai ber mane masa moro iseneno e pacho ka higa mar 2025 kaka ja Kenya ber osebedo mang'eny kata kamano kwang'iyo loko mar omenda marwa mar Kenya to gomenda ma oko kachande kuom odiochieng' mokwongo kata season mokwongo osebedo 129 mamaendi kata pinje mamoko ne dhier mana nono nobedo nade to ka mano bedo miyo currency marwa bedo gi strength kendo mano nyalo miyo uchumi marwa bedo maber. Koro kata kamano ero weche mag mbolea ne joma puro emomiyo wakwayo ogandawa mondo kik puodho nindi kwaketo pur to wapururu gi koth mokwongo chande mondo wabed gi chiemo manyalo kowa to kata ka chieng' ochako waketru bel bel ing'ene en gimoro ma dongo e seche ma wan gi gine gi drought. Koro ma nyalo miyo wabed gi chiemo. Kwa bedo gi chiemo to shida ok bed mang'eny nikech iyudo ka pesa ma wan godo, iyudo ka chiemo ma wan godo mang'eny ma e puothe machalo kaka alode e cham nyalo miyo ok waywag ngima. Jogo ma kuonde ma horo be nitiere e pinyo nagi wang'eyo ni nitie kuonde moko ma koth ok chwe ahinya. Jotendwa kaluwore gi sirkande ma bende okel piny owacho mokel mag county mondo make sure ni wan gi weche mag gine irrigation kech ko wabedo gi chiemo ber biro bedo mang'eny kech koro kiyieng to piny ok rach matek. Koro wasebedo gi stability mokwongo gi dho ngere stability mar currency ma mano ok rach kaluwore gi inflation mosebedo e piny mangima. Food supply weche mag mbolea mano bwasebedo godo kata kobedo mana ni jowa moko ok ti godo mano nyalo miyo wanya kata chiemo ogendini wa. Kwang'iyo mano bende ber kal waneno gik ma gitimo paro na Rei gima Rei timo gedo ne jowa mok nyal to kik obed mana mano kende wamiuru rowerewa ka tije moko wuok kata mag jolweny mag polis kanyo bende wasoe jowadwa nikech sirkal ma wantiere en season ma osowa iye to wa make sure ni watimo gimoro kaka ne PC timo oyugi PC ne wawinjo kata history nyaka wuono rwa jode bende notimo ne jowa maber. Koro jowa ma oyudo thuolo mar bedo kuonde ma ber nitiere en nafas maru kata en thuolo maru mar neno ni wa empower jowa mage ber mwanyalo miyo jowa e gwenge. Takeni ber mar loko piny Kenya mar bedo first world country ni kata mna uno kunde kamano ber to ngwech bende sechako no kata mna kamiga bende nosepuodho omenda mano mar national infrastructure kanyakla kod sovereign wealth kanyo be abire kwa loso weche mag SGR kochomo kata Kisumu kata Malava kaka giwacho mano bro isen yo ma wawuotho godo kwa dhi godo e gwengwa makaluo kendo wabiro go Nairobi kech koro mano biro miyo oko kata accidents mang'eny midhiero mag ndara biro dok chien kwa biro gi gine kaka ker wacho kwa biro gi 8 lanes ma jomoko dhi kon to jomoko dhi koni mano biro decrease kata biro gine lower thuolo mar gine. Koro infrastructure mane gi mwakwayo kata jatend migawo mar finance mar omenda migosi John Badi kinde ma nitie kuno o make sure no golo pesa mondo yore ma nitie kaluo obed expanded obed maber. Stima bende wan godo stima dhiye gine magi ber mwanyalo yudo ka wan gi stima to wan gi ndara to pur bende wamako motegno
ok wabi bedo gi gine matek. Erokamano ahinya. To kata mana kwang'iyo ber moseneno e pacho ka Nyakwar Mgajwang' e higa mar 2025 mane piny Kenya. Ting'eni TV be neno mar onagi. Bende wang'eyo ne ber mane ma bende kata mana oganda ma Kaluo bende waseyudo mane higa mar 2025. Ahinya nya gedo mano mar apaya, mano mar Mauri Roni. Ma koro ne oseyanga gedo mare bende osechako. Bando ng'eni ker ne owacho ni ibro gedi. Gedo osechako? Noseyawe ayanga. Owacho ni ibro gedo. Oyawe ayanga ni ibro gedo. Osechak gedo. Tapenji babu, mano ok en ber higni gi pura duto te. Agai nyalo dhi dala dwacho nomera. Adwa gero ot ka. Moket plek no mera biro gedo ka. To pok ochako gedo. Omi wapamo ni to pok chako gedo. Wawacho ni ande bedo gi lek ber moloyo weyo mok chako. Kendo nong'isowa kuonde ma pesa biro wuoke. Adieri ni chikewa wan gi contingency fund, consolidation fund to gi mane kendo. Wan gi funds adek ma chike oyiego. Lakini kero wacho ni wabro uso shares ma wan godo e Safaricom. Mano bro create infrastructure fund gi dho ngere. Mano bro miyo ni pesa ni bro wuok kanye. Ma bende jopiny seyo siling bilion 200 gi wiye ma bende idwaro us godo shares mag Safaricom bende jomoko wacho ni okrach kech mano kotim ma will be kisungu wacho ni ma en pesa ma wan wuok e ofuko wa. Ma pesa ma wuok kaendi ok en loan kaka jomoko nokawo loan to nokotimo gik moko mang'eny monego tim. Do chako gimoro no lodhi ka juoga. Chako lodhi ka juoga. Ing'e ni gima nyaka wang'e. This National Infrastructure Fund en gimoro monego bed ni ikelo ne jopiny tikawo pachgi. Ni Sharon inti wache ang'o. Agai bunge la wananchi wache ang'o. Nyakwa Leon Dawino iwache ang'o. Tidhi dala ka jatipenjo Leon Dawino dawo ni tiri wache ang'o. Lakini mano gima nyaka otim. Ineno. Wanyo achiwa to nomane gazette no mera. National Infrastructure Fund. Good, we have constitutional funds. Manaki mentioned, we have contingency fund, we have constitutional fund, coalition fund. Ma weak manity. Mobedo entrench the constitution. Kuro infrastructure fund ni. Onego piny ne jopiny no mera gini. Owuok kanye, to dhi kanye, to timo ang'o. Anyalo bedo ni an ang'eyo. But okay, en pesa dana wuon as a person. Ji mang'eny, Kenyans as a whole will contribute to it. Onego bed ni sirikal kawo step mar timo proper public participation and civic engagement on this issue. Mjaber. Kech kata kanya wadhi kama eka ben waido Hustler Fund. Nobody was consulted. Then kwa gikucha to waido wakoro gine mana ote ya mera. Majan to sekete iye kacha. Pi koro sa ingo mogo. Koro wamadho mana nyuka. Koro pesa ni okwacha ngi marach. En achiel kuom mabeyo paro mabeyo manyo ker nigo. Lakini okela na piny kacha jowinja ni jopiny to wache ang'o. Iwinjo maber. And then wach mar Ironi Mau Summit ni. Mana ka wadwa wacho en lek maber. But okonya chako pamo ne kapok waneno gimoro. To kata mana lek mamoko ma bende nosingo yaro nderni mopogore inyalo paro e kinde nyasi mano mar Jamhuri. Nitiere nderni ma bende ibro bede ka igolo. Ibro yari. No wacho SGR idwa gergi. But now you see nyakwa miye time mwana ne ka ochak tim gimoro e ground. To dong bipani iwacho ni magi blueprint mago mag higa ni makoro to na wacho ni wapamo ne. Pamo rabro pamo ne lakini ok sana. Wamiye time 2026 mid gacha kwano kantie progress mo esen omera ndima masar itimo maber to kara mar first world status ni to obo pamone karango nikech mar Singapore nikech parni igno go pura duto te mabende biro bro ido kaka jatend piny Kenya onge telo dongi obro pamone mo to magi legacy donge gimoro ni legacy gi dongere donge no ka sani wawacho ni wamiyo Kibaki applause on the issue mar Thika super highway. To kwa donje express wacho ni nyakwa wod jomo nyotimo maber. Onyo maber. Koro ka Ker Ruto bro implement gik mowacho gi. Mokel road expansions go. Moket that SGR mawuok na ginene madon nyaka Malabacha. Kata koro onge. To jopiny nitie bro neno. To history bro wacho ni gigi kane pok Ruto bedetelo. Gigi ne onge. Ma gigi te wamiyo puoch pakne ne ker manientie telo. Koro manaki wacho no nitie gik miluongo ni legacy projects. Legacy projects ibro implement to chances are ni by the time ibro chako tikodi you will not be in power. Inyober. To mano gima ibro pamni kose ne kotimore. Mana kamano. Mano koro wawene Nyakwar Mgajwang' gi kapa neno en ber manonene higa mar 2025 koso oyo. To wach machielo aken nene kaka ber koso oyo higa ni
kata manapcha nen mana duene no ka jatend piny Kenya no dhi piny mano mar Amerika te piny Amerika nyakorom gajwang no chopo kanyo mar neno ni ogirimiti mar kwe bedo janeno mane kindo ogirimiti mar kwe e pinje ariyo mano Rwanda kanyakla kod piny mano mar DRC kata kamano e kinde mane nitiere Amerika bende ber moro na piny Kenya yudo no choko ke ogirimiti mabiro neno no ber weche mago mag thieth e pacho ka mabiro neno ka jopiny moko bende seyo weche motende kod data jomoko bende pako jatend piny Kenya no wuon nowacho ni ok obi chiwo privacy maro mar data mago mag jopiny ne piny mano mar Amerika kaka osebedo ka wachore Agai mano nen ber koso rach en ber mogundho kendo wariwo lwedo nikech kinde manene wasebedo ga gi dho ngere wacho ni intermediaries non governmental organization nitie jomoko mabedo e diere kaendi ma pesa ok gig ne jopiny pesa gi komigi to gineno gik ma gitimo godo lakini sani wabro bedo gi gima idendo gi dho ngere ni government to government agreement on weche mag thieth kendo wagone erokamano jatatije e weche mag thieth e ministry no PS e oluga mabende en wuod luo koro ma bro miyo thiro weche mag tuo e pacho ka nikech pesa no ibro tigodo e weche mag SHA Social Hospital Insurance Fund wan gi DHA wan gi agencies mang'eny e migao mar thieth ma pesa ni ibro migi koro ma bro dhiro weche mag malaria weche mag tuo mar ayaki weche mag tuberculosis ma chon gi lal yudo ka ok timore yudo ka pesa mang'eny lal kendo jotuo ok yud thieth madwarore e gine magine ma bro miyo yudo thieth e osiptende mag gine kata ute mag thieth mag sirkal bedo mayot kata gedo otanda yudo ka otanda ok osebedo mang'eny sana yudo ka jotuo mang'eny riwo otanda koro kwa infrastructure pesa ni kobiro koloso infrastructure mag osiptal oloso wanyalo yudo yath e osiptal ok ni dhi nyiewo oko ma biro thiro weche mag tho kata gik machalo kamago eko koro kik wabedo jok moko mapingo gik moko to ma ok otimre nono ma otimre bang' golo polisi wa mondo odhi oket kwe e weche mag gine e piny moro yo gine kocha dong ge piny maero Haiti koro gineno ni jo Kenya nyalo kelo kwe kamoro koro ker nitiere gik motim adieri neno kech kwa ng'iyo kata na weche mag gero ude ka dok chien kachande pesa ni wuok kuom jogo matiyo en ni mondo wa reduce the gap ayie ni nyaka wahinyore kuom ndalo mamoko lakini after all wabro bedo gi weche mag ute pacho kaendi kech kung'iyo wasehinyore sana Nairobi ka iyudo kaka iyudo pesa mang'eny dhi e ot dhi e chiemo to kwa bedo gi ute bech ot koro bro dok chien kendo ma bro miyo jowa koro waneno dongruok mang'eny weche mag thieth kik wapinguru kendo kik waketu e siasa pesa ni biro ok obi kaka loan obiro kaka grant kalure gi ber mwasetimo giseneno potential mar Kenya aneno ka ken babu ngiege koda to ing'eyo awinjo kendo ayudo ka Agai ng'ama pache ler kendo ayie kode kech ng'en chieng' the first time aromo kod neno speaker bunge la wananchi gani adok en ng'ama pache ler kara nobedo speaker sani jagoro koro but ng'ana wachi ng'ana nyisa Agai kendo gi jowa maneno ok wan gi problem gi pesa manokelo kendo wagoyo kongole ne jatend piny kuom dhi mowuok gi joga mamiye pesa ni but gima wan go gi issue and the accountability part of this money the transparency the honesty wato ninga mathuolo seka koneno tol kata mana msip bende ko chikre malo matin thuolo seka yo wach mar accountability transparency and in terms of implementation to na wacho chieng' kanyo niya pesa ni bero kele mondo deal gi issues make health or address issues make around HIV and AIDS and all that. But sama pesa ni bire ni we are gearing towards elections. Nyalo nitie ni pesa ni kokwa ng'ie maber kendo ranyisi jo Kenya jo piny kuma ginene. Ni pesa ni kokwa keto tong wang' maber. Mwamulika pesa ni malong. Wabro romo gi pesa ni e ground. Kitiyo kode campaign. Mano gima nyakwa ber maber. Nyakwa ng'i malong. Pesa to dhi biro nyose wache mo otese osandika kama. And it's a good move. But koro kosechopo ka ng'at makoro dhi decide akitiyo kode gik midhi tim kode kanye kuma koro ja Kenya donje wapenji maswali kaka Agai koro nie bunge la wananchi penjani maswali to wan gi vijende wapenjani maswali ni pesa nyo osebiro to be oseketi yien manyo wachno ket pesa bo ti kode yo maler bo kete gimone ogbe notimo kech kokwa keto wang'wa e gini malong'o
to wanyalo po kaka ropang ji line ni omera mine koni jawuoyi koni vijana koni to kichunga duma kana pesa mar yath ja emipogo ji ka kiny kidhi e osuptal yudo ka yath onge to kipendi somo medo nyi pango line koro tingi pesa je dhi nyiewo yath koro mane kuma wan gi issue monego bed ni wang'iyo seriously accountability honesty transparency and proper usage of the resources. Mana kamano to ber machielo masamoro mana kimedo. Okay. Kwang'iyo chikewa mag Kenya mag higa mar 2010 miyo teko ahinya apisi mar Auditor General. Kendo kwang'iyo sirkende mosekalo, piny wacho mosekalo, kwang'iyo sirkand Kibaki, sirkand Uhuru Kenyatta, to gi sirkal mon go sani ndi yudo ni allocation mang'eny madhi e Auditor General office osebedo mang'eny e sirkal ni king'iyo budget. To e chikewa mar higa 2010 miyo Auditor General kwang'iyo article 229 sub article 6 and 7 miyo teko Auditor General mar mondo miyo tim tije kendo maendi iriwo lwedo gi Act Public Finance Management Act of 2012 and Public Audit Act of 2015 miyo teko apisi mar Auditor General mondo ng'i ni allocation madhi e sirkal mag county chalo nade. Allocation madhi e ministries keche e sirkal maduong' wan gi ministries, wan gi state departments kendo wan gi agencies. Agencies kech koro mano nyaka ng'i to iyudo ka pending bills mang'eny mosetim iyudo ni sirkal mar Kibaki gi Uhuru ne ntiere ga jok michulo ma supply air timiyo gi billions to gibiro gigero godo estates, gigero godo malls mag-gi koro joma onge go tiyanyo mana ni joma ofuwo kendo ok ti matek. Koro magi yudo ka mbadi osedhi mong'ado. Koro yudo ka ma ng'ado weche mag pesa dhi mang'eny. Koro kwa tego apisi mar ka medo mana gima wacho. Kwa tego apisi mar Auditor General biro ng'ado weche mowacho ni pesa ma oa oko itiyo godo gine. To kata Amerika biro ng'iyo ni to pesa ni otiyo nade. Dong gin gi agencies mag kind CIA. Biro ng'iyo ni to pesa ni tiyo nade. Ma koko tiyo maber to ging'ado. Ma gima osebedo. Koro kik wabedru gi luoro wa miuru sirkal lwero kama gitimo marach to be wawacho kama gitimo maber to bende ber kwa wacho mana kamano to dongruok makaluo to unene yo machal nade ahinya ahinya kwantiere sirkal mano mar broad based ne kwang'yo ber dongruok makaluo babu diwach nang'o kotenre koda dongruok makaluo samoro sirkal broad based ne higa ne diwach ni ber mane ma samoro kaluo ayudo dongruok makaluo waneno nitie progress ing'eyo mana kano wacho kwa chako ni kaber tiwacho to karach bigeta kete lela the worst that can happen ni nyalo to we cannot negotiate gima dang wacho ni kaluo waneno nitie gik moko matimore but nyaka wagol siasa e dongruok nyaka wang'e ni dongruok biro kalura gi pend chike manitie ok mi dongruok nikech ne sirikal kata ok tuo nikech onge sirikal nyobe nyaka gi sani pod nitie projects madhi mbele e wi got mlima to dongi ni wacho ni gionge sirikal gin giwacho ni gionge lakini nitie project madhi mbele kanyo wan koro marwa ne nywa donje sirikal ni jakom nyodero we sirikal ka under the broad based arrangement dongruok biro kendo gik moko timore ino ka kier kodhi kacha to wacho launch ma kodhi kacha to launch ma lakini jotendwa mantie broad based koro wacho ni okay omera ok unyal pingo gini ok unyal geto alternative voices nikech wan e chuny gini kendo waziri mosiep nyieni matiyo gi mochung' ne weche mek stima diere mane ji campaign ne by elections ne wacho ni omera wan Kanan wachamo mor kich gi chak wabro biro pimo ndo Kanan chalo nang jakom nyotero wa Kanan no wayie ndongruok obi lakini these conversations nyaka wabed objective mwang'e ni dongruok ni kech kwa kedo ni nyaka wabed e sirikal ka dongruok bedo koro kiny kwa onge kech ng'at manjitero e sirikal nyon ma jakom ne okedwa sirikand Kibaki nyoto wa sirikand Moi Uhuru nyoso wa sirikand Ruto ni sani ng'ama nyalo tero ji e sirikal ka koro gik moko kethore ok pok aneno kech kar jok mantie sirikal gode nyo wege iye kanyo mabe onge kata achiel kuom manyalo temo wuok kech kiwuok to koro hinyori koro dongruok biro wayie kendo waseneno gik mang'eny timore kendo promises oseket mang'eny ma SGR gino ok nyal los will be better but pole gima dwana wachi ni jotendwa nyaka gol siasa gini mag bedi understanding ni nyakwa push the government and the system a level ma we can get that dongruok kata kwantie kata kwa onge ndara makore idwa chak gi Ruto ni
kaponi Ruto koduogo 2027 ndaro ne obeni rumo kata wantie sirikal kata kwa onge kech en project mar national government to Luo Nyanza is part of the government. I mean is part of the national cake. Koro my conversation mono be jotendwa sani mantie sirikal push a ground ni jo kama wayauru pachwa wabedru mo huyanga wayauru chunywa ne projects mabiro kagi to lakini kikwa tim mano gi paro moro ni kwa onge sirikal okonya yudo gigi inyaber mani yoka seche ma inyoka friends of government kaka agai wacho ne ino kino siep sirikal friends of government kaka agai wacho ni Omera my first time wayudo waziri mar pesa John Badi okwadagi but mano ok nyis ni koro ne wadoli yua maka sirikal otimo marach ok wawuoye ing'e gima tek moro ma nyathi kich wacho pile to nyathi kich to en part leader mar nyien to wacho pile ni gini nyakwa wuo nyakwa tim longo ni consultation consult ginga jopiny dongruok nitie wayie lakini yemiyo space mondo ambe wache pachwa kok dhi maber wach ni gini ok dhi maber kidwa muonyo DM wame yenoro wach na idwa muonyo DM to kwadwani muonyo di erokamano ahinya nikech isestoko wang'a Gai ahinya Gai in korka kore nang'o madimede ahinya dongruok magwa makaluo dongruok makaluo ok dhi marach kendo waneno ka tich tire piny owacho mar Homa Bay Gladys Wanga temo matek kendo neno kolobi jowadu telo dongruok ok bibiro ni ne sirikal kata onge sirikal lure gi kido mar jatelo miero kata miyiero kinde mane election nitiere omiyo jodalo nyaka wayiero jotelo ma jolomba manyalo dhi makwa kony kocha makel ne wan gi Tuju kinde kane waonge sirikal to Tuju ne dhi makwa makele piny owacho koro omiyo ka election ochopo 2027 ng'ima ber ni ng'amiyiero kaka MCA mari ng'amiyiero kaka senator ng'amiyiero kaka MP nyaka obed ng'at moro ma jalomba manyalo dhi makwa kony kocha makel koni orwa jode ne wan godo kende ka inyalo yudo ka gwandruok ne nitie tiyudo ko orwa jode yudo mana chia mare kodhi okwayo omiyo kwayo jowa jotelo mwayiero nyaka bed jotelo mong'e wuoyo manyalo dhi makwa kony kocha adier mar wach ni pesa mabiro e county ok nyal dongo county alone nyaka iyud governor manyalo dhi makwa kocha makel omiyo kwayo governor ma Siaya bed jalomba adier nyakwa fight ne right wa lakini ngima dhi mbele kendo higa lokore kawuono ni higa ni ka chopo 2026 wan giga machiel ini bro endele mana gore ne jopiny nyaki make sure ni iloso ne jo undara imiyo puothe odich puothe makaluo dwa no odich from January to December alode nitie kaka sewach weche mag pur weche mag ndara weche mag stima ok ni stima lal kuom dala dek ma inyo jo ohala omiyo jotendwa bende nyaka tima tek mar neno ni ojende rowere waduto kwa nyalo yudo tije mag ofis lakini wajo luo nyaka koro makuru weche mag pur weche mag ohala gi lwetwa ariyo jotendwa nyaka mi jowa gine loan ok apiko kende lakini jowa nyalo donje transport sector yuro ka geche mang'eny mwadhi go dala o gin gechewa gin geche mag mwache jokisi gatwara gieki koro jotendwa mag governors nyaka wen chwa ni to wanyalo chako kambi mane pesa matin nyalo gol kacha moko igolo koni moko gol koni obedo kaka gi geche wapar to jopiny be choko mag koro saga nyaka bed mang'eny mago jende to kod mine nikech ka mine go jende obedo gi pesa ma bro dwoko dhier piny wagore uru gi dhier kendo watiuru kamoro achiel kaka oganda kech mano e gima ne Jaramogi kasomo historia mang'eny ker mokwongo mano Joel Omer wuon Phoebe Asiyo kaachiel gi Joas Koyo Pien ker Opiyo Tandi ker Nyandiko gisebedo ka gi gine Willis Otondi ya to gi mago ker manose tho bene jaduong' Mariek ahinya jaduong' Akechieng magi jodongo mosetiyo matek mar neno ni jowa obedo gi social cultural to gi tim maber kwa bedo gi tim maber wariure weche mag group e gweng' waneno ni wanyiewo lo waketo plot kacha wanyiewo lo waketo malls kacha ma bro miyo jowa donje weche mag ohala omiyo ka election obiro Nairobi ka endi mar by election ok wanyal yomba twara nikech gin ok ondiki gi jowa mang'eny ondiki ne wawito Kariobangi no nikech jowa mang'eny ondiki gidhi e tije ji tiyudo ka jogi timo mano ohala koro ka election ochopo giyiero ng'atgi jowa nitiere kambi koro wabedo jok mohero tije magine kaka Ramogi osebedo ka siro jowa matimo ohala matindo tindo ka donjo taneno rawere moro ma loso weche mag gari ki in gi shida chom Siaya mondo i empower kata county government wa empower youth wa
mondo gibed jogo mamen kech kwa empower gi to gimbe ginyalo ndiko jomoko koro yudo ka jowa yudo gine yot mar tayo ngimagi kendo gima dhi mbele maber. Erokamano ahinya. Hanno ka saa 4 mar okinyi oseromo. Iwachoga ni nitiere ngero moro mar Kiswahili wacho ni chak osepukore donge giminyalo onyal chak jo e kendo koro atemo translate negi ok manya koro ngejwang e okang' mar ariyo adaro mar mondo mwalose moko kuom kata mana weche mabende kosebedo kodhi e yo makare. Nitiere moko minyalo geng' to nitiere moko mok nyal geng' kaka thoe ing'eno ok nyal geng' nikech en gini mabende niwacho ni kuzaliwa ni lazima kuzaliwa ero senyuoli ni bahati donge kufa to ni lazima koro en gik moko mabende ok nyal geng' koro gisani akane yweyo matin ote magi bende aneno med orogi lai mago te machok arede ka uchiel nono mbui mago ganda bende yudo achiel kachiel abiro bedo kasuma moko kuom paro mabende ioro chenro en mbaka oromo wago mbaka e studio gi mbaka kama bende intiere akaw yweyo matin kik dhi mabor. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Jarik ni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Wimbo huu Bwana Yesu kazaliwa kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 343 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Chakre dhona mlulwe nyaka enderni mag boma maduong. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka kuong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakorom ga jonka moro mintiere dakika en 4 tok saa 4 mar okinyi machiegno kang' mar ariyo pod adhi nyime chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono waloso kotende kod higa mar 2025 kaka higa ni osebedo. Nitiere moko mote madaro mar mondo mi asom mana mapiyo ote mabende ni yoro lai mago te machok arede ka uchiel nono kinyal ketna moko kuom ote mabende osedonjo kaya nasomo gi achiel kachiel mano kokalo kata mani simu mar ong'we yamo. Ano ote ka mano mar ntiere janeno maro iwacho ni higa ni to watieko marach jotendwa mano kedo ne piny Kenya wawito e higa ne.
Mana Dismas Angienda. Hero kamane nyako mote mari. Ote machielo abro bedo kasomo ote kanyo. Mana abro mana bedo kasomo nitie kaka mashindwa bende dhi mos kanyo. Asoma ne ote mano mar Ouko Nyadida Lucas. Iwacho kanyo ni jowa madito lo muonyo higani. Omiyo wakuyo kod bagne maka gi kacha. Aya, imedo kanyo ni oya wangwa kendo loko pacho kaka oganda Luo, especially to the political class. Nyaka giwinj jopiny koro. To mar adek kanno ka Nyadida wacho kanyo ni it has enhanced our faith in God. Iwacho ni it's been tough, but God has never forsaken us. We honor him. To mar ang'wen wacho ni CBE grade 9, mano results mag grade 9. Result no bago oganda kendo tamo school celebrate. It teaches us to invest in our children, not for our children. To mar abich wacho ni omi kwe mogundho e dak mari mok nyalre to ok nyalre. To ma wanyalo timo to wanyalo mana timo maonge luoro. Wacho neno wa kintiere nyaka chero kama na inya. Omi adwaro mar mondo mwalosi lakini Easter bendo sekre ang'eni watemo yude kokadhe mbui mano mar Zoom ka onwase tudre kod Nyakorom Gajwang wabro bedo kwa tudre kod Anjalonye e weche mag telo entiere county mano ma Kisumu. E okang' mar ariyo Nyakorom Gajwang nwacho ni nitiere masiche moko minyalo geng' to nitiere mok nyal geng'. Higa mar 2025 walalo thuondi mathoth. E gwengwa makaluo lalo thuondi Nyakorom Gajwang kotelne kanyo gi ogai mano mar ODM. Kopogre gi mano bende higa mano mar 2025 kwang'e weche mano kodhi kare Nyakorom Gajwang inyalo komna paro kony mana USAID nagolo higa ni thoth oganda no lalo tije mage. Ahinya kony mabende piny Kenya na yudo kata na pinje mamoko na ntiere kony mabende no yudo Nyakorom Gajwang manyaka sani no dhi ka gima geno makamano na lalno ahiti nwa wito karamno bila dek en mor ni obila mamoko miero gi wiye bende no seduogo he pacho kae. Femicide cases nek mag joma mine Nyakorom Gajwang kene nango moko sebedo ka timore nikech higa ka higa ntiere ga ndalo 16 mabende higa ka higa piny ngima ntiere nyasi mabende timoga mar kedo koda lwenje mago mag kit chwech to lwenje mag kit chwech pod medore. Femicide cases nek mag nyithindo joma mine pod waneno en ang'o moko sebedo ka timore nikech kata kineno weche mago manyien news nyathi obambe ode monegi to gik ma let ni timore nyaka e gwenge magwa makaluo. Adwaro mar mon molose gi mano ng'anyo mag rawere bende neno higa ni thoe mopogore mano neno nyaka te sendo bila waparo nek mar Albert Ojwang gi rowere mamoko. Aparo nochak gi mano Ken Babu. Gima dangwa wacho ni igani waneno madongo to mana kanya wacho kachako kanyo ni ng'enywa jok mantie age mantie wan kane wadongo ne ok wabedo gi paro moro amora ni chieng' moro mabedo sama chalo kama ni ng'ato kaka Raila Odinga koro onge. In fact an aparo kane wadongo to nonyiswa nyaka ni Raila nyalo lokore lwang'ni, Raila en hono macha nyalo lokore kidi. Magi manyo timo 2025 ni ok apar kane wan prepared for it as a community kendo oganda ma onagi. To king'iyo mano nitie thuoni mang'eny manyo lalo mana ka nyise wacho mbele kanyo ji aka Bade Boyo Dalmas Otieno kendo ne ng'at moro ne jaduong' mano osiep rowere an awuon wabedo kode nwako kode mbaka e yore mang'eny kendo ne ng'at moro ma ne chiwo ite ne vijende to mago jok manyo lalo. King'iyo Phoebe Asiyo nyogo bade piny, king'iyo Ogolla mana ka Hagai Nyose wacho mane achiel kuom jok mateko gin jong'eny e Luo Nyanza kacha kendo ng'at moro mane oganda wa ne chung' malo to kendo gone makofi ng'iye gi sironyo to nyodhi to manyo yiengo ahinya kabisa to neny mar nyakwar ng'ong'a Raila Odinga kech mana kanya wacho ni kiwinjo kaka jodongo wuoyo onge ng'ama bedo prepared ni nyalo bedo gi weche machalo kamano kendo kata sani king'iyo ka ji political space ji pod engage kata mana Kenyans dhano pok oyie ne adiera ma Christmas modhi chamo ka Raila nie lo. Koro mago gik moko mano gimoro maduong' manyo timore kama pod watemo balance. Iwacho ga ni ji mang'eny wacho ni accept and move on. Waseyie no onge lakini koro moving on no kore kanye kuma shida nitie. Kachido akoro gik mang'eny timore around Jakom. Everything was
oscillating around him. Bedo ka en gimoro matek kabisa. King'iyo siasa sani jowacho ng'ama dwaro kuoch jakom, ng'ama dwa bedo kingpin, ng'ama dwa bedo party leader, ng'ama dwa chiwo direction. Direction sani chiwo nyaka gi ng'ata. Makata nyako londa wena nyalo wacho ka ni koro my direction, achiw direction ka. Kech sani ng'ata mo feel ni ben gi joge moko adek mawinje dwa chiwo direction. To ma obiro nikech space vacuum matho ma jakom ni okelo. But all that has happened. Gima danga wach sani en ni kaka jo oganda ma jonagi moso vijende nyaka wabed piny mwa think about the future. Nyaka wabed piny mwa wayiere ni gino osetimore to koro what's the way forward. Kech kata king'iyo ajawacho ga ni king'iyo ngima man jakom odak nyaka nyo wuog nyaka nye issues mek multi party struggles karumte. Kendo king'iyo ngima ma jatend piny odak sani. Actually those are the futures man gi work for. Ne gidonje pap ma gigore gi ji, gigore gi dhano mondo mi gi live that life manyo gi live. Koro vijende wan ma wasani wan e space ni. Ngat manyo chung between power and the people. Mano jakom sani koro onge. We have to defend this country and we have to protect our future. To nyakwa protect the interest of those who are behind us. To mano responsibility manye sometimes nyo wakawe to amiye jakom ni baba come and talk for us. Baba the gorinwa sani koro onge. Makoro vijende kumora mora mbete, kijana mora mora wera mora mora kumora mbete. One a time manyakwa come out clearly, more identify the issues, more step out and fight for them. Katieko. Generation mar Jaramogi gini. No da one independence. Kendo negi dhia lwen, negi gore gi mzungu, magi miwa nafas, magi miwa piny. Generation mar Raila gini kanyo biro kanyo, they fought for multi-party, democracy, freedom of speech, all that, constitution 2010. Magi kelo, magi deliver. Generation mwantieni, what is our issue? Kechikata kwa dhiendara. Okay, dhiendara ukinyi, gudhiambo chieng' olwar, idoke ot, what next? Nyaka wa identify issues. To gima duong' mwanyalo dhao go sani mono bene wa focus on. And having a functional government. Kech adieri manitie ni Sharon, ka sirikal tiyo, kendo sirikal timo operate in accordance with the constitution and the law and doing everything rightfully. Okinya kata bedo concerned ni ngamen president. So long as ni nyathini nyalo dhi school, onyalo yudo timely and quality health service, nyathini nyalo yudo quality education, nyathini nyalo iniwo nyalo timo biashara, inyalo keto gimore mesa nyithindo cham. So long as nyalo timo mano, you will not be concerned. Ni ngamen president. But wase be the situation makoro wa politicize kila kitu. We want to do everything in line with the politics. We want to reduce everything to politics. Ineno. Mane momiyo ka ng'ato wacho ni sha ok ti. Seche moko dhi to yudo ka sha ok ti adier. Lakini kabira wacho ka, tagai wacho ni sha tiyo. But kipenye na gai, are you registered member of SHA? Okay, registered. Erokamano ahinya. Wawinjo na bende Hagai mar mondo mi olosi kapok adhi e rista, onyisa ni nyisa kanyo ne oseikore mondo mar losi. Kata kamano Hagai ang'ene okang' mokwongo waseloso kotende kod ber mopogore opogore ma bende nwanene higani. To rach bende nitiere. Takene gin rach mage nikech nwawacho ni nitiere rach minyalo geng' gi ma ok nyal geng'. Erokamano ahinya nyaminwa Sharon. Gima daher mondo mi awachi ojende kata okebe masani kata dhano moro amora manitiere piny mayweyo kendo dak e piny nyaka ipuonjri mar ng'eyo ni to rach kowuok tanyalo kawe nade, ber kowuok tanyalo kawe nade, to ber nyalo wuok to nyadhi donjo to nyadhi kelo rach. Omiyo akwayo dhano sana nyakwa Ramogi nikech wawuoyo gi nyikwa Ramogi, nyaka wapuonjri ahinya mar kawo ber to gi kawo rach. To rach kikawo to itimo nade ne jogo moluori, to ber kikawo titimo nade ne jogo moluori. Ichayo jogo moluori koso itimo nade. Kech kikawo gigo e yo ma ok olure gi chike Nyasaye kata chike mag piny luo kane olosi gi jalup ker manosenindo Jaramogi Odinga kod ker Joel Omiro, biro bedo ni marach. Omiyo akwayo ojende masani nyaka ung'e pogo rach gi ber.
to ka ber owuok tikawe nade to ka rach owuok tikawe nade. To nyaka waherre, nyaka iher dongruok mar wadu. Ka wadu ni marach tikonye, ka wadu ni maber to ineno kaka inyalo konyo jomoko. Nikech kwa bedo gi hera machalo kamano ero, mano biro konyowa kendo weche mang'eny ma seche moko dhawo mawuok utewa manek wuok ni tinde inyalo yudo piny wuok aini ng'ato onegre ng'ato dere. Ma wuok nikech wuoyo onge. Koro nyaka wa bed kwa dak kamoro achiel. Ka in gi rach nyaka ibed gosiepni moro ma kidhi nyiso ok nyal golo weche gi oko. Mano kwa bedo godo wabro thiro kata koso nyayo weche maricho mawuok e piny dak mag ojende. Koro akwayo mano ojende machal kaka Ken Babu ke chanti ngene alonya ahinya. Iseka do pradeko da beach. Ikionia. Okay, an jagni pradega beach sani endi. To bende alonya ahinya weche mag dak. Weche mag kaka ji onego bed ni bedo, weche mag culture to gi weche mag Nyasaye. Koro akwa mano jende nyaka wa make sure ni waneno kaka watimo. Ka iyo wang to kiki dhi gine nikech mano okelo jenzi no chako kane an speaker mar bunge kendo no chako kama nantiere. To nabedo ka nyiso gi ni kik utim gik machalo kama gieki. Wa embrace uru dialogue. To kifua no bedo mbele. Waneno gima no wuok. Koro baadaye dialogue odogo wuok. Kendo kata beneficiaries oko bedo gin. Koro gima temo wacho kaka dhano. Wangi uru ber gi rach ni to wahandle gi nango to gik mang'eny mawuok machalo kaka derruok machalo kaka nek ok bi wuok e kindwa achaya to gikoko mang'eny ok bi. Ero kama na ng'eni paro ma kamago pod abro bedo kwa somo nikech en mana puonjruok. Iwacho ni lessons mobedo learned gi way forward kaka nyalo bedo. Kata kama Nyakorom Gajwang' osiepro piny kanyakla koda TV Maramogi Nyakorom Gajwang' wantiere koda Easter goni mus kaluwore koda ng'ikruok makoni kod kocha misebedo kiyudo mono mar tudri kodwa en wachak chenro mano mar mbako romo. Kata kamano iwacho ni onge moselala machiegni e chenro mar piny ichiew nade gini mara ni ichiew maber. To kintiere kaunti ma Kisumo higa mar 2025 oseteri yo machal nade machiegni. Erokamano ahinya. Higa ni ok osebedo mayot. Ok osebedo mayot e yore mopogore. Nikech wawacho ni kirango kaka uchumi mar piny osebet. Iyudo ka ng'ikni osebet mang'eny. Ma jopiny osebedo ka chandore to pod wayudo ni jok moko to pod winjo maber to ahinya jok mantiere piny to yudo ka chochni pod nitie nikech bei mag gik moko medore to pod iyudo ka serikal medo ushuru. Koro bedo ni sama pod imedo ushuru e gik moko matindo odhi bet matek mbele kae. To kendo warango ni sama warango winjo ka ji wacho wach femicide. Nek ma kwa warango ne nek ni to otimo mana tir nek mar mine gi nek mar nyiri. Higa ni ne waneno ka wadhi yala ka ng'ato dichuo moro onego miyo monego nyaka nyithindo 2 matindo to omake to kosimake bende to kendo oyude kunege. To wayudo ka magi timre e gweng'. To ok wanyal wacho ni ji adi osineg ma wang'eyo bende waneno ka gik moko timre mopogore. Koro iyudo ni samoro kirango in iwuon inyalo bet ni ineno ni nitie gik maber matimre ni nikech inyalo bet ni inyalo yudo omenda moro matin to jok moko bende piny obet matek makata omenda kuonde mitiye bende onge. So magi be iyudo ka kirango maber tiparo ni sama idwa dhi e higa manyien ang'o mabotimre kuonde ma tije lal to ka tich olal tibo yudo ka tich onge to in bende kumidake gi kata alwora kumi intiere ibo yudo ka ji bo chandore matin nikech in ng'at achiel sama itiyo nitiere jok ma yudo pesa kuomi ng'ama nyiewo kuome ng'ama usone gik machal kamago. So kamago bende yudo ka timore to wayudo ka samoro piny bet matek to moko bedo maber nikech warango ni 2025 be waneno ka ineno ka telo yarre ni jok moko waneno ka mine moko bende obet ni opuodh gi kuonde mopogore waneno ka rawera bende timo gik moko mopogore ka innovation kae iyudo ka ji loso gik mabeyo ma konyo oganda bet ni gin gi nyalo mopogore. So kuonde moko to ne tek to kuonde moko bi neno ni nitiere hope. To gik moko bende mwaneno en ni ahinya kwarango e weche mag
gender based violence. Warango ni gender based violence kik warango mana jok madongo kuonde jok matindo kae sani nitie gimoro miluongo ni technically facilitated gender based violence. Omenda kae ji timo gik ma richo kabisa to dhi nyaka kuom nyithindo nikech sani kwarango nyaka nyithindo makoro inibet ni in osiep ng'ato to ng'ato tiyo nyaka gi images magi mondo dhi kunde mopogre opogre ma iyudo ka jok moko bende osinegre e wachni. So gik machal kama ni samoro wayudo kabisa bende wayudo ka bende oyudo development, iyudo ka ji innovation bende dhi mbele, iyudo kata ka endier kachacha jok moko timo gik moko mopogre opogre kata jok mantiere gik moko pogre. Erokamano ahinya ne jogo ek magocho ne Easter. Weuru gocho ne kaluwore ni otiyo koda simbe mar ong'we yamo. Isinyalo mana dhi mbele mos ahinya. To kendo igani adwa chako e wach telo. Awinjo kiwacho ni tho mar jok madongo mano oloso piny mar Kenya obwogo ji kabisa. To sama obwogo ji ni to aneno ka warango kaka wanyalo paro kendo mopogre mondo sama ng'ato tieko ka ngimane rumo kata ka en apoya to ang'o ma opidho mopogre opogre mamiyo wadhi mbele. So gino bende sama warango 2025 warango kaka political parties kwadwa rango kaka gik moko dhi nyime. Sama sani wantiere 2025 wapenjo ji ni in bende sama idwa mondo change obini in kata gi kura be ibogo kata kura wacha kata ni in kata gi ID nikech sani rawera opportunity mar kawo ID mondo ilok piny nikech ng'ama ibo yiero ema bodhi konyi mbele ka. So sama ji wacho gik moko opportunities awinjo ni jabunge bende ntiere kae. E bunge kae kuonde mopogre opogre wambe wawacho ni wan gi bunge la wanawake. E bunge la wanawake be wan gi nyiri matindo gi rawera matindo manyalo loso e bunge ama bunge en ahinya kochopo sama idhi mbele to bunge en chuo ema ntiere mbele. Koro warango ni kuonde mwadhiyegi aluora waka nyiri mage gi rawera mage ma wabukelo mondo otim gik gi bende mopogre opogre. To sama warango ni bende warango ni waneno ka miyo bende madhi legacy miwacho ni mar Phoebe Asiyo. Legacy ne ni nopuodho jik mang'eny manopuonjo jok mang'eny. An jok manopuonjo go ntiere kuonde mopogre opogre. Koro kwa paro Phoebe to bende waparo ni Phoebe notimo ang'o, nokonyo timo ang'o mwanyalo bedo ni sani koro benefit ka jopiny. To sama wacho no to wadwa timo ang'o mopogre. So to mar Phoebe bende nyisowa ni samin e telo tim gik moko ma ji bo benefit nyaka chieng'. Kik itim gimoro ma in jadonga ich mag en mana iyi to jok nyalo timo ang'o mag ji bende onego bed ni warango. Mana kamano nyakorom Gajuang' mano jalonyo weche mag telo wantiere kanyo koda Easter chieng'. Nenre ni usebedo kugochone na wacho ni were uru gi Easter e kin thuolo mar dakika 35 mwantiere godo kapok oromo saa 5 mano mar onyango. Ang'e ni biro bedo kwa tudre kode kata kamano bende walosani na bende kotendre kode higa ne kinde ma bende wang'iyo mabeyo gi maricho. Higa ni kaluwore koda nonro nyakorom Gajuang' mano mar NTSA bende naneno ka kwan mago mag accidents masiche mag apaya osebedo ka medore ki compare kata mana kipimo koda higa mano mar 2024. To masiche mag apaya nono kata mana ka piny owacho kokadhe migawo mochung' ne weche mago mag arita bende nok yango okenge 6 ma ibiro bed ka ineno kapo nono ni biro bedo ka duoko masiche mago mag apaya. Donken walosane bende kotende kod mane kinde ma Easter paro ni ikosime. Yes, I think ayie kabisa gigi mwacho as far as a report mar masima kapa osegoli. But anawacho gani ingeni ajalo ken gima nyalo pango ne dhi yudo. Kendo ajalo ken gima wacho ni ok nyal gengo. But
wambe ka jok matiyo gi apaya, we have a role to play. We have to take measures, we have to take individual responsibility. Mondo mi ang'eni agai riembo, amba riembo. A protect ngimane, a protect ngimana, embo team the same. Kech iyudo ka ajali mwaneno mostly iyudo ka gin gimilongo ni head on collision. Head on collision iyudo ka ng'ato owuok e lane mare, maybe traffic, kata ng'ato owuok e kona to gore wi wadgi. Nyo incidents manyo okawo ngima mar manen mbunge Malugari Saras Jirongo. To giwacho ni nyen head on collision. To driver chama wacho ni nyo wuok e line mar to donje ginene. To gigi timore mang'eny festive season sama koro wadhi e Christmas kama. Ido ka dhano ni garaka mar chopo. Tiwacho kama kaka chopo ber, afadhali chop kileo tichopo kwidhie. Molo wuok garaka tikos chopo kabisa. Ineno. Sana ng'yon ji mang'eny di donje safari mar dhi dala gwenge celebration mar Christmas ne. Kene gima ber mondo mi dhi bed gi familia mari, ugo mbaka, utim recap of the year and all that. But nyaka wabed very careful, nyaka wabed very cautious. And then NTSA be nyaka koro improve on the signages endara. Matango gik mapogore opogore kaka speed limits and everything. And then of course traffic police be nigi responsibility. Gime nyaka koro come in play their roles, clearing traffic and of course ensuring that they keep measures madwar mondo mi jo keep. But ngat manigi major responsibility ngama ni starting. Ero kuma na inya waya gai bendo meda ne nakapokwa ka yo mar sa 4:30. Ero kama no nyaminwa Sharon. Weche mag ajali kata giwacho ga na ajali onge kinga kata ok nyal gine. To kata kamano nitiere ndamo moko monego be ni kawo. Mokwongo gi mano ero ni jogo mariembo nyaka wang'iya ne. To be gimer koso gimer. Kech iyudo ka ng'at moro no metho nyoro godhiambo to kawuono dwa no riembi. Pod en gi that fatigue. Gima be bedre ka endi paro. Iyudo ka ng'ato oriembo dhi dala gi gari kendo dano duogi. Koro kata na riembo ma wach mar NTSA kaka Ken Babuso wacho ni endi. Nyaka wabed kata gi joriembo ariyo. Especially geche wa madongo matero ji. Nyaka wabed gi joriembo mang'eny manyalo konyo ng'ani kwa gi kamoro to ng'ani konyo ng'ani. To weche mag mer be nyaka ng'i. Alkobla kani tindo dhi kanye. Maka gin mana weche mabiro then Sani par ni migo mochung' ne weche mag rita interior utudre gi Nakada. Apisas mag Nakada kik pani bobere bana kimetho kama nyakoro mgajwang' ni koro alkoblonge. Gitudre gi apisas mag Nakada mar kelo sanity. Koro ng'eni gima be nyayo gima bende ok mi mago timre en asoya ma ji golo. Kech iyudo ka ng'ato yud gi makosa to golo asoya ne kachande. Koro integrity issues mana kaka asewacho ni nyaka wapuonjre bedo dhano. Kech kok in dhano to mano in le. In le ma in gine dhano. Koro nyaka ing'e ni ting'o ngima jowadu. King'e ni ting'o ngima family nyaka ing'e ni math. Kech gigo makelo weche mag gine gin math. Math mar kong'o. To kata paro mang'eny. Kidhi e yo kik ibed ng'at moro ma fatigue sana. Nyaka ikori ni kinya dhi e wuoth nyaka bed na ikora maromo nade. Mano ema biro duoko chien. Mana kaka osewacho. Nyaka ing'e ni yo kin kendi. To nyaka take care of kata nyaka ing'e ngima jogo ma bende riembo. Mano e gima biro thiro kata weche mag accidents ma wuok. To chuno nyaka wakete Nyasaye mbele. Kwa dhi e wuoth mondo Nyasaye otelnwa. Kech duto Nyasaye mageng'o. Ero kama na inya nyakoro mga jon dakika 30 oseromo tok sa 4 mano mar okinyi. Adwaro mar mondo mwaka yo maro matin. Kata kamano weche matimore e alwora magwa. Ntiere kol loso kotendre kod kaka higa mar 2025 osebedo. Anno ka kaunti ma Kisumo Millicent Adhiambo ntiere romo. Jatend migawo mochung' weche mago mag lwenye pacho ka Soipan Tuya. Bedo dhi timo ground breaking mano mar Moi Stadium manego bedni chako ger e kaunti mano ma Kisumo. Moko kuom ber ma bende onagi biro bedo ka yudo. Kaka manya koro mga jonga ka yo matin kwa duogo to koro wang'iyana ni koro kaka wasaneno kaka higa ni osebedo ber gi rach moseneno. To higa mar 2026 bende waikore ne. Waka yo matin wadogi mathoth.
Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakuronga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek katichadek nyakuronga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tichang'we nyakuronga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakuronga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawan. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. You wanna feel the vibe? Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso sadek mar okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakorongo jonka moro mintiero adongi matine dakika 25 mar tieko twak mar okinyi makawuono e chenro mar mbaka oromo loso kotenre kod kaka higa mar 2025 osebedo. To kata mana kwa loso kotenre kod higa mar 2025 pano dong' mano odiochienge 13 kende kapok warwako higa manyien. Mano higa mar 2026. To expectations geno mari kaka japiny higa mar 2026 en mane? Aya wakuonga dunu pinya Nyakorongo juang. Ero kore mor ni odhi donje higa mar 2026 to higa mar 2026 bende biro koda ting' mare ne jogo eko machule NSSF. Par ni higa mar 2026 nitiere rates manyien mabiro bedo ka chakre dwe mar 2 mano February. Kapo nono ni salary mari mor yudo siling 1,100 gi wiya. Ng'eni sani isebedo ki ing'adi siling 4,320. Higa manyien ibiro bedo ki ing'adi siling 6,480. Jogo kuma yito gi nitiere bwo siling 1,100 e dwe, par ni osebede ka ing'ado siling 432. Koro ibiro bedo ki ing'adi siling 1,600. Koko mano Easter id machak koda no ka ken babu ng'iya ka gagai malich matamra gi non. Kar kamano Easter achaka ne kodi kintiere county ma Kisumu gedo mari e higa mar 2026 bende kik wiwa wil gi ngaje. Oro no selandnwa ni oro maratipo biro bedo ka neno bende e chakruok mano mar higa mar 2026. Koro watwe urukanda mar mondo mi kik oyudwa ka ok waikore Easter. Otek lakini gima nyalo wacho achiel. Ka services nyalo ka ichulo gimoro ong'adi pesa tichudo to gik monego yud kichudo emonego bed ni wamedo mondo bed maber. Ok ni giga imiyudo ka samoro ng'ato kwalo makoro ok inyal yudo kata gik moko kuonde midhiye. To kata ka waneno ni waneno ka gik moko ntiere ma kor lwasi bende lokre. Higa mabiro bende wapuonjore gik moko mopogore opogore kaka wanyalo bedo ni warito alworawa
mondo kata kodhi mikano wan kuonde gi jok ma ong'eyo kano kodhi to gin gi kodhi kendo mabeyo minyalo tigo. Jogi bende nego bed ni puonjo jok moko mopogore opogore mondo sama wacho ni kor lwasi ni lokore to wan to waikore mar adiera nikech ineno ka sani oro ni nitiere to nyocha koth nobugore mang'eny ma koro cham bende onge. Ma higa mabiro wan gi kech to wan gi thagruok. Be waikore mar adiera kaka jopiny? Ok apar. Koro mano ema wadwa wacho ni wateme wadong' gi odiochieng' matin mondo walok higa. Jopiny wang'e ni ka higa mabiro pesa mimegi chul nyaka e skul bende omedre. Gik moko uchumi bet matek ahinya ni jok moko mopogore opogore. Ibed ni ondiki, ibed ni ndikori. Koro nyaka wapar ni ang'o manyalo miyowa mondo wabed gi nafu matin. Koro mago bende bet ni jok ma waketo mbele ka jotelo ma wayiero bende onego bed ni rango ni nafu mwanyalo yudo kiuchumi dhi wuok kanye. Koro mae nego waket barupe nego waor ne jok ma ntiere, obed ne MCA mari, obed MP mari, obed senator mari. En owache ang'o mondo wabed gi upungufu matin nikech ka ushuru ng'eny jopiny hinyore. Ka ok wati gi ushuru bende maber mondo walos alworawa bende wahinyore. Koro mane mwawacho ni 2026 kwadhi wayude jotelo manyalo rango ni sama kor lwasi lokore ni jopiny ipuonjou nade mondo ubed ni unyalo ritoru. Wapinj nyithindwa mondo ka warango ka nyithindo kuna ma gidhiye gimbe gisomo nade kuonde ma gidhiye mondo giyud kaka gimbe ginyalo tiegore to ka sama gitiegore no to ka giwuok tich bende nitie nikech kata sani kwago kwan idhi e skul, kisidhi e skul idhi nyaka university kata TVET kiwuok tich be nitie. Higa mabiro wane gima nyalo lokore nyaka gigi onon gi jopiny to nyaka gi jotelo. Erokamano ahinya Easter wayudi e yo makare. Ken Babu, iwacho ni gino mar higa mar 2026 gin mage? Erokamano kendo ichako maber and winjo ka Easter okele malong'o. 2026 dhi biro gi challenges gi kendo dhi biro gi ber mage. But gima osenyenyore lera en challenges to the employees. Nitie increase mar of course NSSF deductions ma biro gi higa manyien to of course taxes be some extent dhi malo. But gima wantemo gima ne bende wabedo concerned about kaka jopiny ma actually we are concerned about. Nitie pinje moko kuonde gi ma taxes ni malo kabisa kendo gichulo a lot of social insurance fund. But gima duong' en ni buyudo pesa, buyudo service delivery bank usegolo pesa go. Koro 2026 mago gik madhi biro te. But gima nyalo penjo sirikal en ni pesa ni kwa segole bayudo services ma are equal to it. Inyober. To kwa golo pesa ni be wanyalo dhi e hospital mayud ka services nitie. Wanyalo dhi e school mayud ka services nitie. Agriculture, economy be dhi timo maber. Koro ok wanyal cast a stone ni 2026 will be bad. Because we have to be positive. This is our country. We just have to anyalo wacho mani wabedo positive kendo wang'iye in a positive way with the hopes ni things will adjust ma a common mwananchi be nyalo chiele ringo Januari. To kinya ka members meg bunge la wananchi ma hotel ne gi agai. Ok nyal chielo ringo Januari. Odi bero koko bero mang'eny. To dong higa ni bende mano aneno sufuria movement kana ji ndako sufuria. No no ka sufuria movement no bio mana Januari kocha. Koro ngeni Januari to take. Lakini 2026 we like I said nakobed positive. But sirikal makoro sekete NSSF edwa ter malo taxes dwa dhi malo. Gigo dhi malo gimiwa capacity mar chielo ringo Januari. Erokamano ahinya. Haga inene yo machal nade? Adawuoye weche mag gine. Awinjo ko wacho weche mag ngoro kata gine drought. Pinje machal kaka Egypt onge koth, to kata kamano gin gi chiemo. Kendo chiemo ma gin godo rito jogo modak e pinje go eko. Koro mano en dongruok monego bed ni ng'iyo. Gitimo ang'owa, gitimo weche mag irrigation. Omiyo wakwayo county governments. Wanyalo bedo gi pipes manyalo supply water
e our farms mondo jo odhi mbele gi puro ok ni wang'iyo mana weche mag koth kata national government nyaka bi gi chike wabunge mekwa nyaka bi gi chike moko mabiro ng'iyo ni to wach mar irrigation itimo nade kata obedo mana ni winjruok mane piny Kenya nigo gi pinje magine weche mag irrigation mar Lake Victoria ong'i ni timo nade nikech ngima nyaka dhi mbele ne jo Kenya. Koro weche mag irrigation nyaka ng'i nikech piny osebedo gi weche mag climate change ma osekelo weche mag drought, weche mag rain, ka rain obiro flood nitiere. Ka gine pi ma flood niendi wabiro timo nade mondo harness go wakete kamoro manyalo nyayo weche mag irrigation mondo puothewa obed wet saa zote. Jo opidh alode, jo opidh bando, jo opidh rabolo gi gik machalo kamago eko mondo ogine weche mag kech. Koro mano nyaka ng'i. County government kokale e assembly magi nyaka bi gi chike manyalo miyo jowa imiyo gi vifaa kata yore manyalo nyayo weche mag irrigation. National government nyaka bi gi chike manyalo neno ni ande to weche mag irrigation biro bedo nade, especially in asal areas to gi kuonde ma wan gi tabu. Ma biro miyo jowa bedo gi chiemo to kendo pidho jamni ma nyayo weche mag kech. Kabiro weche mag osuru ne jowa matiyo, osuru hinyo kata jogo mok ti. Value added tax kidhi nyiewo product kawuono iyudo ni skari beche omedre gik machalo kamago eko. Koro mano be nyaka ng'i. Chike moko wanyalo neno ni to watimo nade after a certain short period of time. Mano apani mbadi kokalo gi kata atandi biro ng'iyo weche machalo kamago eko, budget gine. To ni to ere kamwa keto jopiny mondo bed gi gine gi yot machalo kamano ero. Koro tich en mar National Assembly to gi County Assembly to gi Senate me nyaka ng'i ni to pesa go eko dhi nade gi fight ni to county allocation chalo nade mondo jopiny obed gi yot. Kech yot no ero ema reduce weche mag crime rate, weche mag gine. To pani bende kodonje higa mar 2026 manyiso ni higa mar 2027 par ni dwe mar 8 bende piny Kenya wabiro bedo kwa dhi yiero maduong'. Koro gene mana geno marwa ni higa mar 2026 campaigns bende biro bedo katedore e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Easter kaka jalonyo weche mag telo. Akeni gino mari kotende kod telo en ang'o? To bende koleso kotende kod telo bende nonro moro kama osechopo Tifa mano achiel kuom kembe ma bende timo nonro bende osechiwo nonro margi ma bende ne gisebedo ka gitimo e dwe mano mar 11 mano mar higani. Giango kanyo ni support sir mano mar broad based government bende no double up in 6 months. Wacho ni chakre dwe mar kipimo dwe mar 5 support karamna sir mar broad based nene kwanata malo 22 sani e dwe mar 11 no medre nyaka kwanata malo 44. Koro Easter losane kotende kod weche mag telo e higa mar 2026 geno ma samoro japiny nyalo bedo godo. Geno ni warango ni sani anarango ni telo mag mine bibet nade nikech sani an wadwaro nono ni sama kuma mine ntiere positions ma wan gogo kume watelego wadhi medo jok moko bende mondo bedie to rawera bende onego bedni e telo kuonde mopogore opogore bende wadhiro rowere mondo sama ng'at ma ike medre chwalore rawera be chwalore nyaka jok mantiere gi ng'ol mopogore opogore. So sama warango gik ma giwacho ni dhi timre e higa mabiro, telo ni nyaka bedni ng'ama wadwa nono nikech sani koro ji dwa chako campaign bende osechako sani madhi e 2027. So sami dwa chako ni ji dwa chako campaign ni jotelo mage madwa puodho mondo wuogi jok mage madwa wuok gidwa wacho ang'o nyaka bed gi ng'ama dhi wacho gimoro to ko wacha to wago wapamone to kochopo iye kocha to ne jadongait mokwongo machamo matiek te kaka sani report no wuok ni counties mopogore opogore ntiere omenda moko machal ka gimoko tigo maber. Sani wadwaro ni ng'ama dhi donjo ni omenda monego bed ni wagolo ka jo ushuru gi wadhi tiyo go nang'o, ng'ama iketo kacha cha matimo oversight dhi timo nang'o, ng'ama iketo kacha cha matimo implementation be otimo gik manondike e CIDP koso itimo gik moko nondike County Integrated Development Plan. To in japiny gimidwa nono ka irango jotelo madhi mbele kuonde ma wawacho national government budget inta ang'o mirango wawacho ahinya ni wadwa drogo kaka arango ni e gik motimo gi rawera wan gi network mar rowere gi mine matimo tich mar agriculture.
sama gin jopur mopogore opogore gipidho gik moko mopogore opogore. Omenda mane madwa bironwa mondo wayud kaka wanyalo medo kuonde mwatiye, to kendo kwasetiyo to markets bende nyaka bedie. So samoro rango market ok en mana ni ka pitho wawach ni Nyambunye, to kuma anyalo use mabor mogik en mana Bondo. Nego bed ni warango sani ka dhi 2026. There's the African Continental Trade Agreement. Wan wang'e ang'o matimre African Continental Trade Agreement ma wanyalo timo ohala beyond Siaya kumwa aya ma Kisumu, wanyalo timo ohala East Africa, the East Africa region, to wanyalo timo ohala e Africa ka. Warango ni an kaka miyo, reproductive health mara chal nade, to mar adolescents madongo chal nade, bet e hospital bet nade. Sani kaka US nogolo pesa mane siro gik mang'eny, wadhi bet nade mondo wanang' ka jothieth ma ji dwaro thieth dhi bet maber kabisa. Ahinya warango mae nikech wayudo ka nyithindo rawera gi nyithindo ma adolescents ema sani giyudo kute mag ayaki mang'eny. Mano nyiso ni nitiere gimoro mochochre. 2026 nego warang ni jok mabiro matindo nego bed ni yudo thuolo mondo gidong, nikech gin ma jok mane nitiere piny. To ka moko omako gi mang'eny, mok ginyal dongo e yo maber, mok ginyal dongo e thuolo gi health rights mag gi korang, to kwa bet maber. Thuolo to nitie, kata kwa wacho ni otek, to kwa dhi mbele to wan gi hope, ni gi lek mwan go, ni gik moko dhi bedo maber, mana ka omenda oket kumaber, mana ka jopiny bende ong'eyo ni en ratich gi mondo girang omenda ni, mondo kik gipaka ng'ato oyaye nikech omiyi siling 50, to inyiso ng'ato ni ka idhi kanyo mae tiji to mae tija. Ambe kaka japiny achulu ushuru, nikech samoro japinyno bende jamibadhi moko chulu ushuru. Ng'amo mi ushuru bende jamibadhi chamo ushuru marach. Koro mago e gima onego wane. 2026 en hope ni wanyalo lokore, en hope ni wanyalo yudo kaka watiegore, to wan gi hope ni kata sama watiegore ni piny molokre, to piny lokre e odi mondi kapok olokre oganda ma intiere. Erokamano ahinya Istak Ndilo Seyo Makara. Ng'eni ka e round machielo biro bedo kami thuolo mano mar oro ote magi mago mag sikuku ne oganda kanyakla kod johera magi. Kata kamano Ken Babu bende ng'eni kaka ojana nikech agai nacho kaka in rawera, koro en wacho no ken rawera. Akeni matarajio marien mane ng'eni kinde vijendo osebedo ka itimo negi seyo ni osebedo ka itiyo kodgi marach. Tang'eni mbaka mosebedo ka gore. Ahinya nyasa ne ka koro wadhi donje higa mar 2026 ndalo 13 modongi kuom ng'uono mano mar Nyasaye. Akene to ni en ote mane ma to ni chwal ne vijende nikech noneno kaka yiero madundo bende no bagi gwenge ma Kasipul wang'e gima notimore kata bed ni sane wantiere koda jatelo manyien Kasipul. I think vijende osewuogo mang'eny, to wambe wasewuoyo, to wasego mbaka amongst our peers, to we agree on one thing, ni in the run-up for 2027 elections, ma 2026 will be at the center of it. Okay, 2026 manaka nchi wachicha. Dire kanyo siasa dhi chako chien. Vijende nyaka identify what they want and how they can get it in a more organized way. Moji oko gore kendo ji oko yuare. Gima ng'eyo ni biro timore 2027 ma dhi bedo fully partly organized 2026. Election 2027 biro bedo you them make broad base versus you them make opposition. Jodongo mantie bie kagi gibo mana bedo financiers. But king yo gima 2024 gi part of 2025 vijendo se wuok oko ni gidwaro bedo at the center of this conversation. But gima muhimu manyaka vijende understand aga vijende ni goruok amongst ourselves cannot provide solution. Sharon ka ine kijana to ine broad base, to an kijana ani opposition. What differ? We should differ on wabedi gi pogruok mar paro. Ni feel ni 2 term, na feel ni 1 term. Tangisi iwo mi feel kamano, timbi eleza iwo mi feel kamano. To wabedi conversation makoro me pa. To kwanyal chopo situation makoro wadwa makore shati. Ninyo aber. Ntie kome mapogro por maje dhi yiero.
ok mana president kende idwaro MCA, MP, senator, governor, women rep to jogi tedhi campaign. An ka feel ni Sharon ema nyalo bedo women rep to Hagai feel ni ng'ama nyalo bedo women rep okono bed ni wadhaw meno biro chani anto aja kama tawacho ni Kisumu kai kom mar governor to nyalo miyo ng'ane because of 1 2 3 osebede system for a long time and gi leadership record and gi legacy projects to joka be wacho ni nyakwa ndo gima neno bwana ni nyose bedo kama osetiyo kama osebede public service onyalo konyowa to vijende kik chope situation makoro makore shati kesi ng'ami gorne no be nigi nyithindo to nyithinde onge kanyo ka en lweny dako kelo nyithindo bi ogorene kech at the end of the day en ojamo mshahara to nyithinde ge first beneficiary of that office. Paro maleo gi ote mari ne nyikora Mgajwang' nikech ang'eni ote sanga doa. Yes, adora wach mana ni Merry Christmas ne nyikora Mgajwang'. Higa wa 2025 orumo to wabedo wanyalo Nyasaye obedo kodwa wuotho kodwa wachopo maneno higa ni. Gima dang' wach ni wadonje festive season wadiem sherehe but waket sheria. Wadiem sherehe but waket adabu. Wadiem sherehe but waket preservation mondo mi wachopo ne 2026. Merry Christmas ne jo Kisumu dote kuonde magintie, nyikora Mgajwang' kuonde magintie, vijende te chwaduru sherehe jo kama gini go dichiel. Awuoro ne jo Kisumu kende to jo Homa Bay ok ng'iyo kata mana giwa. Jo Homa Bay ne nyikora Mgajwang' kanyo. Kanyo magire jo Homa Bay. Ano mana ng'iyo me mana jo Kisumu kama no. Ero kama nyaga dimbe. Jo bunge. Koro kamano ero gima daher mondo awachi yiero mwadhi e mariga 2017 akwayo jende mondo ugoko mar mondo mi wagore wayud kombe nikech chutho wang'iyo ni chike iloso e county assembly mar rito county government, chike bende iloso e national assembly mar rito pinywa mar Kenya. Kendo senator kacha bende ogore mondo okel mwandu e sirkal mar gine mar county. Kanyo bende kadhi mbele wan gi women rep makedo ne ratiro mar mine. Nyakuyier women rep ne mine nikech mine thoth. Nyakuyier women rep mabiro kelo nu pesa mar mondo muchako ohala, mar mondo mubed gi saga magu. Koro nyakuyier miyo manyalo dhi lobby mondo kel dongruok. Governor be nyaka kik uyier governor ma jakuo. Uyier governor manyalo tiyo ma ene yo otiyo ne jopiny. Koro mana higa mar 2027. Mano higa 2027. Don koro wane 26 koro mana awuoyo weche mag siasa to gojende. Kabire 2026 akwayo rowere mondo uritru. Sherehe to awinjo kiwacho ni nyako chwadi. Lakini ng'iuru health maru kik utim time moko manyalo nyayo tuoche mahinyo gende machalo kaka marayaki kech mago weyo nyithindo kiye kendo kelo chandruok maduong' ahinya e mta. Koro urituru kendo utim sherehe ndio, lakini nyaka ung'ini fees biro 2026 kan fees mondo nyithindo dhi skul e wang' sa o attend syllabus e wang' sa mondo gitim penj ka gin well graph, kik nyithindo riembo koro mane gima nyaka wang'iuru weche mag health to gi weche mag uchumi e 2026. To chutho wagenru mar Nyasaye, wagenru kuom ruoth Nyasaye. To kendo ka oro ne gine aoro ne nyikora mogite ok ang'ini ya gweng' mane to gi jo Kenya. Erokamano ahinya Hagai. Easter inyalo mana loronwa to kintiere county moro ma Kisumu wach minyalo medo gi ote mari ne nyikora Mgajwang' e kinde makoro nowacho ni mae show kata mana chenro marwa mogik e higani mar 2025. Ote mokwongo aoro ne jochamana kawuono e chieng' cham Super Hunters. Nikech Super Hunters opuonja ni inyalo kungo pesa gi olo mi yud gimoro samidhi. So mano tiego ni warango jok mopogre opogre manyalo timo gimoro kaka mine mantiere Super Hunters. So koro mago ni wawacho ni sabu antiere kuma antiere. In bende samiwuok warang ni jok gik ma itimo matindo tindo mantiere makonyo jopiny wasirgi mondo waketgi kuonde maber. To bende awacho moro kendo ni security moro sani kuonde alwora kuma wantiere e gwenge mantiere security ok ber ahinya. Wadwa riwre ka jogweng' gi jopiny mondo security marwa kidwa dhi e ot kik ibed gi luor. Kidwa dhi timo sherehe kaka wachno ibe tim sherehe to kibiro e ot kik iyud ni koro ng'ato riti. Koro wapedo ni wabed vigilant sama wantiere ni kuma wadhiye ni. To mogik nyithindo gi rawera ritre uru kata sama wadhi di shere nyaka jok madongo ok en mana jok matindo.
jite samwa dhi kodwa loko higa waritre uru wabed gi luor mondo wabed ni waluorore to wabed ni waherore mane kaka wadwa loko higa manyien sherehe tim to kiritori maber kik iduog gi kute mag ayaki ma oro ng'eny ahinya e oganda wa kendo kuma wantiere. Erokamano ahinya Easter bende kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa okinyi ma kawuono Nyakorom Gajwang' e twak maromo gi chenro mano mar mbaka oromo dong en moro mogundho koko mana gunu erokamano Ben Babu Ken Babu kanyakla kod Hagai Thenya kuom yudo thuolo ne Nyakorom Gajwang' iwacho ni wan ka nikech uno dina bed ni uonge nikech wanyalo mana loso to kara samoro waloso mana gi korot wamor nikech wajaneno feedback kara mana ote mopogore opogore muoronwa manyiso ni koro wang'e ni waloso goganda koro usebedo kusero Nyakorom Gajwang' ang'e ni mae higa mar 4 mar TV mar Mugi kata kamano mae show bende mogik e chenro mano mar piny kod mano mar mbaka oromo nyaka higa manyien Nyakorom Gajwang' mano Januar geno mara ni biro bedo kiritre yo makare ka Nyasaye oyie wanere kendo higa machielo pod antiere gi jowetewa ka mano Cleophas gi Joyce Oduor gin bende ne gisekwayo nu hawi maber donge koro walore wagino biro bedo kwa romo e Talk Tent ne joka njira duto te aya abiro bedo yo kabiro dala orichuru masani nyinga Sharon Ong'ao.